Kanisa exist mondo oyal injili mar warruok, injili mar Yesu Kristo. To warruok ni nitie kaka utero ji e ngima moro, ngima ma ji dwaro mondo ji odagie. Omiyo the most important thing en ngima mwayudo kuom Kristo. Mane momiyo kanisa nitie. To ka ng'ato dwa kawo ngimani, udwa tugo gi ngimani e yo moro mopogore opogore, oloko tich mar warruok ni okete ohala. Kanisni osebedo commercialized, yani oket gi gik moko ma koro en gir yuto ma ng'ato wuogi mare. Be ok ochake ni kanisa mokwongo, ochake ni uluongo gi kisungu ukelo gimo ni ministry, ni en ochako ministry moro, to kanye michake to odhi adhiya nyime. To koro gima duong' moloyo en kaka onyalo manipulate kata wuondo jolup mage mondo ogolne pesa kaka nyalore. Koro yudo ni pesa ni e gima is at the center of